opogore pacho kaendi ka mokwongo to wachaka negi alam makende odiochieng' ma kawuono mabende ibago ne piny Kenya, alam mabende timore e paw tuke mano mar Nyayo mantiere buore Nairobi ka. Gisanya kor mgejwang' adhi tudra gi jafwambo marwa Chris Owino mabende nitiere e alap makamano. Chris Owino ang'eni koko nyalo bedo ni nitiere kono ka bende alam makamano dhi mbele, ang'eni wer bende osebedo ka were mana kinyalo mana winjo yo makare nyaka sani jotelo mage mosechopo e alam makamano. Sharon mana kai sewacho oganda mosemolo kakae kod jokwaya maoke dinde mopogore osepako Ruoth Nyasaye kendo wang'e ni polo mor. Alam makamae en alam moluong kod jatend piny Dr. William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza mar lamo ne piny Kenya kaluwore kod midhiero ma piny Kenya kalo e kinde ni to moloyo midhiero mar oro ma okwako counties 24 kuom counties 47 duto ma pacho kae kaluwore kod report mane ochwal kod duol ma kedo kod oro e pacho kae mawacho ni kuom counties 47 duto ma pacho kae counties 24 ni kod midhiero mar oro, jopiny onge chiemo, jamni onge kod pi kaachiel kod chiemo. Mae momiyo jatend piny Dr. William Ruto kuom rieko mare ne oneno ni oket oganda duto jopiny, oganda duto ma jo Kenya kanyakla e alam mar kwayo nema mar Ruoth Nyasaye mondo piny Kenya oyud koth. Kane oloso e alam e kaunti ma Nakuru gi Kodira, Dr. William Ruto ne owacho ni piny owacho mare mar Kenya Kwanza osetimo duto manyalore mar kedo kod idho malo e nengo mar ngima, ka owacho ni piny owacho mare oseketo tenge tons milion 10 mag mbolea mar konyo jopur kaachiel kod kothe mar konyo jopur. Kata kamano magi nyalo doko nono poni piny Kenya okoyudo koth, kendo mae momiyo owacho ni oluongo jo Kenya duto mondo riwre pacho kae. Jo Kenya madak chope alap ma Nyayo National Stadium ne okwayo gi mondo ute kuonde ma gintiere gilam ne piny Kenya mondo Nyasaye omi piny Kenya koth, ka wacho ni ma midhiero mar oro mokwako piny Kenya e midhiero marach mogik kuom thuolo mar higni 40 mokalo, ka wacho ni piny Kenya pok obedo kod oro makamae kuom thuolo mar higni 40 mokalo, kaluwore ni moko kuom counties 42 ma midhiero mar oro kod ngaji lee sani pok oyudo koth kuom higni 2 kod higni 3 mokalo. Bende ne owacho ni piny owacho osetiyo kod omenda maromo bilion 10 e kedo kod oro akoriwre kod migepe mochung' kar kendgi, ka giwacho ni omenda makamae ne onego bed itiyogo e bero weche mag thieth kaachiel kod weche mamoko. Ta kamano kaluwore kod oro mokwako pacho kae ne ochuno piny owacho mondo ogol omenda makamano e migepe moko migepe mag bero weche mag thieth, kendo ochwal omenda makamano e weche mag oro mar neno ni jopiny oyudo chiemo kata doko ni oro kod okwako pacho kae. Koro nyaka sani jotelo ma oseyuoro chenro ni onego bed chakre kar saa 2:30 nyaka saa 10 ma midhiambo, kaluwore kod chenro ma omiwa en onego bed chakre saa 2:30 ki nyaka saa 10 ma midhiambo. Nyaka sani moko kuom jotelo midewo ma osemolo ya lap tuke ma Nyayo National Stadium ya lam makende ni uting'o min od jatend piny mano Mama Rachel Ruto, min od jalup jatend piny Rigathi Gachagua mano Dorcas Gachagua, uting'o governor ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja, kaachiel kod Attorney General ma pacho kae John JB Muturi. Mago moko kuom jotelo madito ma osemolo kanyakla kod ogai ma jotend migepe mano Wycliffe Musalia Mudavadi, kendo wageno ni thuolo moro amora kochakore sechegi jatend piny Dr. William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo e piny owacho mar Kenya Kwanza biro molo kakae mar chako ayanga chenro makamae. Gima dhi nyime nyaka sani, Sharon, en ni jopiny ma oseyuoro dhi nyime kod yudo chiem chuny kowuok kuom jodolo moke dinde mopogore ma en alam ma okelo kanyakla jokristo oting'o jo-Islam, en okelo ji duto e mbele Ruoth Nyasaye, nikech e buk kata e muma maler Ruoth Nyasaye wacho ni jogo man
kod msigo kata jogo moting'ore mapek, biuru ira mondo amiu resruok kata amiu kony. Mae momiyo oganda jo Kenya biro e mbele Ruoth Nyasaye ka gin kod osigo mar oro kod kech, ka gigeno ni Ruoth Nyasaye biro miyo ywakgi mar konyogi kendo miyo piny Kenya koth mondo piny Kenya oyud chiemo maber. Sharon, oro ni gimomiyo wacho ni en oro ma kata special gi dho ngere en ni e higa ni onego nyaka jamni, onego nyaka le mag bungu e kuno rito le mag bungu mapacho kai mag Savu East kod Savu West, le mag bungu otho kalure kod oroni. Weche mar oroni bende osechocho weche mag somo. Nitiere counties ma jopuonjre kata nyithindo pok odok e skunde kaka dwarore kalure ni gionge teko kata mar bedo klas mar somo, kendo oroni bende iwacho ni ema medo ka tulo e gwenge mag North Rift kata gwenge counties mag Baringo, West Pokot kod Turkana ma osebedo ka onge kod weche mag arita kwe, kayo wacho ni oro e achiel kuom gigo ma kelo ywaruok nikech jopiny mauke gwenge go jonjore tiyo kod thuolo makamano mar kwalo jamni neno ni gikonyre kod. Koro en midhiero ma osemako piny Kenya, to en midhiero momako pinje mauke tung geno mar jatend piny kod jo Kenya duto ni bang' alama kamae Nyasaye biro winjo ywak oganda jo Kenya kendo biro miyo piny Kenya kod mako chopo e kinde ma jo piny biro chopo kinde mar komo, to yud ka koth nitiere, ka piny owacho bende giwacho ni giikore mar siro jopur kuom miyo gi mbolea e nengo moyweyo kaachiel kod kothe ma ni rang'iny mamalo mar neno ni piny Kenya oyaro dero mare e weche mag somo. Mano emomiyo wan kaka e odiochieng' ma kawuono e alap manyayo mar chwalo alam ne Ruoth Nyasaye. Opok waneno jatelo moramora mar kweth mobalo kod piny owacho ka oyuoro kakae, ok wang'eyo ka bende ne ogwelgi kata ka ok ogwelgi, kendo waketo wang'wa mar neno ka kweth mobalo kod piny owacho no Azimio nyalo yuoro kakae, nikech ka wapimo kod alam ma kinde mokalo e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne waneno ka jotelo duto ne oluong, jotelo mag piny owacho kaachiel kod jotelo makwedo piny owacho. Koro odiochieng' ma kawuono warito mar neno ka riwruok mar Azimio, jotelo mag Azimio bende biro riwore kod piny owacho kod oganda jo Kenya ma osemolo kakae mar chwalo alam margi ne Ruoth Nyasaye mondo omi piny Kenya koth, mondo kony jopiny, mondo kony jamni maduto ywak kalure kod onge mar chiemo kaachiel kod onge mar pi kaachiel kod onge mar lum. Sharon, mano e gima dhi nyime kakae e alap ma Nyayo National Stadium, ka nyaka sani pod jodolo mauke dine mopogore opogore e madhi nyime kod miyo jopiny ma osemolo kakae chiem chuny. Ka japicha mar nyalo nyisi, jopiny pok ochopo mang'eny ahinya, nyalo neno chien kacha kombe pod odong' nono, manyiso ni chenro ni pok omako mach, kombe pod odong' nono, jopiny ok obiro karo kane wageno. Ma bende nyalo timre kalure ni en e kor juma kendo jopiny odhi e chenro mag manyo mar neno ni gikelo chiemo e mesa. Mano seche moko nyalo bedo gimomiyo jopiny ok oyuoro karomgi e alam madhi nyime e karom kata e alap ma Nyayo National Stadium. Sharon. Erokamano ahinya Chris Owino, wawinji e yo makare. Nyakwarom Gajwang' mano jafwambo marwa Chris Owino, achiel kachiel e alama ma bende timore. Mana ni Chris, bende isewinjo kara mana maling' ni jatend piny William Ruto dhi donjo sadi, nikech nwaneno kanyo ka mikai mokwongo Mama Recho nomundo kanyo. Kalure kod report mane wayudo mokwongo en jatend piny ne onego chop kakae kar saa 3:30. Mano report mane wayudo mokwongo, koro ok wang'eyo ka obiro chopo kar saa 3:30 kata obiro chopo motelo ne mano. Ka Sharon, jatend piny William Ruto en ng'ano mong'ere kuom rito saa umpogore kod jotelo mamoko, kendo wageno ni konego beno chopo ka saa 3:30 kakae to biro chopo e saa makamano. Kata kamano warito maneno ni odhi chopo saa manade, nikech chenro ni yango ni alam ni chakre saa 2 okinyi nyaka saa 10
mamidhiambo. Koro waketo wang'wa mar neno ni obiro rito saudu chieng' ma kawuono kaka osebedo ka orito kinde mokalo kose kawuono to dhi bedo mopogre. Sharon. Erokamano ahinya Chris Owino kuom chiwo ne joneno magwa ler mar wach ma kama nyakwarom ga juanga mano Chris Owino achiel kachiel kowuok e paw tuke manyayo kama bende kiny ma kawuono nitiere e alam makende. Mana ka Chris osewacho alam ma bende dosechakre yanga biro bedo kadhi nyime nyaka rom kanyo sa 10 mamidhiambo. Kopogre gi manyakwarom ga juanga dhi e wach machielo. Odiochieng' ma kawuono jod bura ma pacho kaendi ma bende osebedo gi yweyo kuom thuolo mar dweche badirom 2. Koro odiochieng' ma kawuono chakre odiochieng' ma kawuono gidok ayanga e od buche mopogore opogore. Mano od bura maduong' mar National Assembly e odiochieng' ma kawuono. Od bura mano mar Senate e odiochieng' ma kawuono kanyakla kod moko kuom od buche mago mag County Assembly biro odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka iyawo ayanga. Balo bang' thuolo mar yweyo mar dweche madirom 2 chakre dwe mar 12 kanye paro nyasi mar Christmas mano mar New Year mana bende piny ngima hingo godo karamna chakruok mar higani. Koro tinende koro od buche 3 mano mar Senate County Assemblies kanyakla kod mar National Assembly ibiro bed ka iyawo odiochieng' ma kawuono. Ng'eni nitiere mathoth mabende jod bura nego bed ni twake buche mopogore opogore paro mar loko chik bende odiochieng' ma kawuono bende bago gin moko kuom okenge mabende ibiro bed ka itwake ka bende od buche biro bedo ka iyawo kor gwenge mopogore opogore. Duto te wabiro bedo kwa bejoni odiochieng' ma kawuono. Kopogre gi mano wadhi e wach machielo. Mineno ka maen mane en Chief Justice ma pacho ka mano David Marago. Odiochieng' ma kawuono igeno chopo mare e county ma Kisii. En kanyakla kod kweth mano team ma bende en jakom mare. Kinyalo paro David Maraga ne owal kod jatend piny William Ruto mar bedo jakom mano mar ng'iyo tije mag obila. Koro en bero tije mag obila. Odiochieng' ma kawuono team kata mana kamiti ma kama biro bedo e county mano ma Migori mar ng'iyo chal mar obila gidak e yo machal nade. Obila bende yudo kata mana gidak e yo manade bende giyudo kama osara moromo magiduto te gibiro bedo ka ging'iyo mabende ng'ere kaka welfare mano mar obila. Jafwambo mar e county ma Migori mano George Juma biro bedo karangonwa wach makat kod mano. Kopogre gi mano wadhi nyaka e county ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono e county ma Siaya nitiere chenro mar kawo pach jodak e county ma Siaya ahinya kaluwore kod okang' mar keto e tim mano report mano gol kod county ma bende osebedo ka otiyo. Inyalo paro James Orengo ma en gavana ma Siaya bende nochugo aput ma bende notelne kod Edward Ouko. Kinyalo paro Edward Ouko ne en jadon buge machon e pacho ka karamna auditor general. Koro James Orengo nochugo aput kotelnegi kod Edward Ouko mano mar nono tije e county ma Siaya hinya e kinde mag telo mane osekalo. Koro bende dwaseng'e ni mibadhi mopogore opogore bende nantiere county ma Siaya. Koro odiochieng' ma kawuono mane chenro bende dhi nyime county ma Siaya ka bende ibiro bed ka ichoko pach oganda e county ma Siaya mano kaluwore kod report ma bende nogol mano mar keto e tim tije mopogore opogore e county ma Siaya. Kopogore gi mano nyakwarom ga juang' bende wang'e weche ma bende osebedo ka timre ahinya e hoho mar okak mano ma pacho kaende gwenge mag Rift Valley. Wang'eyo midhiero mopogore opogore mano mar nok mar arita kwe ma bende osebedo ka dhi nyime. Gisani jatend piny William Ruto bende gisani koro ochiwo siem mano mar ndalo 3. Ochiwo siem ne jonjore mantiere kod magina ka gintiere gi bunde mar mondo mi gikaw bunde makamagi giduok e lwet piny owacho. Okang' ma kamano chiwo godo ndalo 3 ne ng'ata jomaundu jokwe mag Germany ma bende nitiere kod bunde gi magina e hoho mar okak mago gwenge mag Rift Valley mar mondo mi okaw bunde gi magina makamago mar mondo mi oduok ne piny owacho mapacho ka chenro mabende chakre odiochieng' ma kawuono kinde thuolo mar ndalo 3 mabiro. Okang' ma kamendi biro ka bende jatend piny William Ruto bende nochiko obila mano bado obila mar KDF kanyakla kod mano mar National Police Service mar mondo mi oriwre gi jowetegi mar nyayo arita kwe mar neno ni chenro mar arita kwe oduogo e wang'e mano e gwenge mag Rift Valley. Okang' ma kamano biro bedo kwa luoni odiochieng' ma kawuono. Kopogre gi mano wadonje chal mar somo.
Odiochieng' ma kawuono kamiti mano mochung' ne weche mag somo ahinya kamiti mar od bura maduong' ma pacho kendi matayo weche mag somo okiny ma kawuono dhi bedo gi romo mano gi jata chenro maduong' mano mar duol mochung' ne ndiko jopuonje e pacho kendi Nancy Macharia kanyakla kod jakom mar duol mar TSC mano Dr. Jamlek Muturi kanyakla kod commissioners mamoko mabende nitiere e duol mochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho kendi kabende moko kuom okenge mabende gibiro bedo ka gilose en chal mar ndiko jopuonje e pacho ka idho jopuonje ngasa tamna kioro promotion chenro mar daro jopuonje kowuok e county achiel kadhi e county mamoro mano mongere gi dongere kaka delocalization machielo mabende gibiro bedo ka gitwake en kaluore kod okumba mar thieth mabende ojachiw ne jopuonje duto te manane bende chakre saa 3 okinyi makawuono gini chenro bende wabiro bedo kwa luoni machiegni odiochieng' makawuono kopogore gi mano adhi e county ma Mombasa kama bende odiochieng' makawuono duol mano mar retirement benefits authority e county ma Mombasa bende gintiere gi romo mabende gintiere godo chakre saa 4 mar okinyi romo mabende ibiro bedo ka ibago e pap mongere kaka Makadara grounds mane county ma Mombasa gibiro bedo ka giloso ahinya kaluore koda jogo eko mabende dhi e retire mano retirement koro gibiro yango chenro mar RBA mano chenro mar retirement benefits authority ne jogo eko mabende hikgi oseniang' mosebedo ka dhi e retire gin ber mage mabende ginyalo bedo ka giyudo mano tok dhi e retire tok ka gisetieko tich koro kang' makamano biro bedo ka timore county ma Mombasa wantiere gi jafwambo marwa Joja oko biro bedo ka luonwa wach makamano ka bende jogo eko mana jodito ma igene chopo e romo makamano en jata chenro maduong' mano mar RBA wantiere gi director mar Huduma Center mane county ma Mombasa kanyakla kod commissioner e county ma Mombasa mabende igeno ni biro yuoro romo maket kod ma odiochieng' makawuono kopogore gi mana tiri nyaka e county ma Homa Bay e kinde mabende oro pod medo kwako kor gwenge mopogore pacho kaindi county ma Homa Bay bende midhiero makamano mako ka bende nyaka sani Ali abich odiochieng' makawuono biro bedo ka ng'ionwa wach oro madhi nyime mabende omiyo yewni mago yawo mopogore mantiere county ma Homa Bay kanyakla mabende jopiny osebedo ka ome pi kanyakla kod kuonde mabende jamgi magi osebedo ka chiemi osebedo ka modhe gisani pige makamago oduona ahinya e kar chung' od bura ma Karachuonyo koro odiochieng' makawuono nok mar pi mabende nitiere gwenge mag Homa Bay Ali abich biro bedo karanganwa ni osechopo e okanga machalo nade parni oro omako gwenge mopogore pacho kaini mabende jolony mago mochung' ne ng'iyo chal mar kor lwasi wacho nen kaluore gi patterns mag koth mabende nokosebedo ka dhi nyime e yo makare chakre higa mokalo koro odiochieng' makawuono mane chal mar wach mabende ibiro bed ka ing'ionwa e county mano ma Homa Bay adanwa tiek chal mar Fwambo okwanyal tieko chal mar Fwambo nyaka Ramogi juang' ko kalose wach Valentine odiochieng' makawuono chieng' tarik 14 dwe mar 2 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' hera Tana mana kaka pila choni kik bed mana ni rito mana chieng' tarik 14 mar mondo miyo kinyiew ne jahera mari maua inyiew ne chocolate magi gin gik manego bed ni oganda timo pile ka pile to parno kara mana johera magi kende wede osiepe jomitiyo godo nego bed ni nyiso gi hera pile ka pile ok ni warito mana odiochieng' achiel kende ni chieng' Valentines ok odwaro nyiso hera ok wada chiemo ok wada timo ang'o koro odiochieng' makawuono odiochieng' hera bura Nairobi kaka wuotho maupni usore jo mauso maua nochako uso maua chakre gokinyi chenro mabende gisebedo ka gitimo ohala mar uso maua teddy bears bende wajaneno chakre odira koro pare no ohala makare jo us maua odiochieng' makawuono ang'eno odiochieng' makawuono gidhi bedo gi yuto akenya kwa Ramogi juang' in wishing a happy Valentines mana ka pile yornwa ote lai magwa mogote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende dwaro Ramogi TV achiel kachiel kokmano gikanyo bende makelo wae giko mar chal mar Fwambo okinyi makawuono mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo twak mabende dhi bag kod nyawadwa Cleophas Oluoch kik dhi mabor